Erokamano nyakora mogo wamedo dhi nyime mana kod weche motenore kod oula midhiero kod nonro makoro osewuok kwan mag oganda ma oseyudo midhiero kaachiel kuom bende osewito ngimagi kotenore kod weche mag pi oula. Koth mamedo chwe pacho ka nyakora mogi ka in bende wamedo kwayi mondo med bedo motang'. Wadang'iyo masiche mag oula ma osebiro kendo osebedo ka bedo e pacho ka gwenge mopogore opogore. Masira mag oula nyakora mogi kwan ji mosetho nyaka gie Samuel Luseni gin ji 93 ma nyaka nchane koth chak chwe kendo kelo oula e gwenge mopogore opogore. Ji ma pod imanyo nyakora mogi gin ji 42 ma poni oyudgi ka gingima, to koro geno biro bedo ni okenge ma oketi mag reso jok ma samoro yudo midhiero biro bedo ka nyago olemo. Kata kamano nyaka gie sani ji 93 osewito ngimagi, ji 42 to gin joma pod imanyo. Ka wadhi nyime en ni masira mag oula bende nyakora mogi thoe ma Jumapil ma kawuono tarik 28 dwe mar 4 2024 Homa Bay ji 3, Garissa report yango ni ji 3 osewito ngimagi kata wito ngimagi odiochieng' ma kawuono, Mathare ng'at achiel, Kirinyaga ng'at achiel, Bomet ng'at achiel kaachiel kod Makueni ng'at achiel. Ka wang'iyo gi nyakora mogi kwan ji ma osetho kata motho odiochieng' ma kawuono kende gin ji maromo kwan ji maromo 10. Mano nyiso ni ji 3 Homa Bay, ji 3 Garissa, ng'at achiel Mathare, ng'at achiel Kirinyaga, Bomet kaachiel kod Makueni nyakora mogi kotenore kod weche mag pi oula gi koth mamedo chwe. Ranyisi mag thoe mag pi kata oula, report mag obila ei seche 24 mokalo chakre nyoro e seche machal kod ma nyaka kawuono sama koro waloseni. Report mag obila yango ni kaunti ma Kajiado, tesend obila ma Ilasit tarik 27 dwe mar 4 2024 mano nyoro, kaluwore kod report mogo e tesend obila ma Ilasit mayudore e kaunti ma Kajiado. Masira Eunice Namatei majegni 68 oyudi aora mar Aroi ka owito ngimane. Nyakora mogi mae ndi en report ma ogo e kaunti ma Kajiado, tesend obila miluongo ni Ilasit nyoro tarik 27 dwe mar 4 2024. Kupogore kod mano bende wang'iyo lipode mamoko, ripode mowuok ma obila oyudo kata motere tesend obila mondikne gi namba mar ndikruok mar obila samogo report miluongo ni OB e kaunti ma Machakos. Kopogore gi Kajiado, e tesend obila ma Konza odiochieng' manyoro tarik 27 dwe mar 4 2024 masira ojuko Paul Mudhiani jegni 40 aora Kimutwa oywayogo. Mano bende report machielo nyakora mogi motenore kod mago ma wayudo ranyisi mag thoe madhi nyime kaluwore kod koth mapek goula mamedo muomore gwenge mopogore opogore. Kaunti ma Makueni nyakora mogi tesend obila ma Kitise tarik 27 dwe mar 4 2024 mano nyoro, masira ringre dichuo okwany e aora Athi. Mano bende machielo ma owuok kuom report mogo kobila kotenore kod lipode mag masiche matimore kotenore kod weche mag oula gi koth mamedo chwe. Ranyisi mag thoe mag pi oula nyakora mogi, report mag obila e seche 24 mokalo e kaunti ma Makueni kendo tesend obila ma Sultan Hamud odiochieng' manyoro tarik 27 dwe mar 4 2024 masira ringre mamoko oyudi bang' lori lwar gi ji aora ma Muswi, ringre koro chopo ji 10. Kaluwore kod masira no nyakora mogi ma nyo lori moro nyo ng'ada aora kendo ji nyo idhe to pi oyweyogi, ringre ma oseyudi nyakora mogi koro chopo 10. Mano kaluwore kod report mogo e tesend obila ma Sultan Hamud nyiso mana medruok mag kwan mag joma wito ngimagi kotenore kod weche mag masiche ma ikelo kod pi oula kata koth mamedo chwe e pacho ka. Report machielo nyakora mogi kaunti ma Kitui e tesend obila ma Itoleka nyoro tarik 27 dwe mar 4 2024 masira. Report mar masira mogo ni ringre dichuo moro ma jegni 50 e kind 50 gi 60 okwany e aora Manzeu. Mabe masira machielo nyakora mogi ringre jal moro ma dichuo ene higa kindigni 50 gi 60 okwany ringre ne e aora Manzeu. Mano be report machielo motenore kod weche mag masiche mabiro kaluwore kod pi oula gi koth mamedo chwe pacho ka. Ranyisi mag thoe mag pi kaachiel kod oula nyakora mogi report mag obila e seche 24 e kaunti ma Nairobi e tesend obila mar Ruaraka tarik 27 mano nyoro dwe mar 4 2024 ni masira ma ogo lipode en ni ringre Francis Wathuku majegni 30 okwany e aora Ruaraka.
mano e kaunti ma Nairobi e tesend obila ma Ruaraka kogo report ewi masira kod kwanyo ringre mar jalo moyudi aora. Report mar obila e kaunti ma Embu. Report mochiwe e tesend obila ma Gachoka tarik 27 dwe mar 4 2024 nyakora mogi masira mar nyathi ma jahigni 10 okwany e yawo. Ma bende en masira machielo nyakora mogi. Kopogore kod joma dongo, masira mogol ipode tesend obila ma iluongo ni Gachoka e kaunti ma Embu, nyathi ma jahigni 10 okwany ringrene e yawo. Kopogore kod mano nyakora mogi, wadhi nyime kod weche mag ranyisi mag masiche mabiro kotende kod koth mamedo chwe kod pioula mamedo biro kod koth mamedo chwe pacho ka. Report mar obila seche 24 e kaunti ma Laikipia tesend obila miluongo ni Rumoroti. Odiochieng' manyoro masira wuoyi ma jahigni 12 otho bende e yawo. Kopogore kod kaunti ma Laikipia, ripode ma bende wuok nyakora mogi kotende kod masiche mag oula kod koth mamedo chwe. Kaunti ma Narok tesend obila ma Narok odiochieng' manyoro kende seche 24 en ni masira ma ogol ipode tesend obila ma Narok, dichuo ma jahigni 18 olwar e aora Enkare, kendo en bende nyakora mogi en mano ma pod otende kod weche mag masiche matimore apoya nono kaluwore kod koth kod oula. Ripode mag obila nyakora mogi pod nitiere e kaunti ma Bomet e tesend obila ma Konoin. E seche 24 mano kochakore nyoro nyaka kawuono, ripot ogo e tesend obila ma Konoin ni dichuo olwar e aora Itare. Mane en achiel kuom masiche bende nyakora mogi ma ogo lipodegi kotende kod weche mag pioula. Ranyisi mag thoye moko bende pod nogo report e counties mopogore opogore. Kende kaunti ma Nairobi e tesend obila ma Staples Soweto mayudore kar dak ma Kayole, odiochieng' ma kawuono tarik 28 dwe mar 4 higani, report nogo ni dichuo ma jahigni 40 oula oyweyo e olalo ma Goroba kata Goroba Saba. Mano e kar dak ma Kayole buir Nairobi. Mano ma kawuono ni nyakora mogi. Kopogore kod ma Kayole no, bende nitiere report machielo ma ogo ka, kendo wang'iyo midhiero mamoko ma bende omako weche mag dak kaachiel kod dongruok ma pile ka pile kotende kod weche mag oula. Midhiero mamoko en ni familia ma oyudo midhiero nyaka sani nyakora mogi gin 37,595 mago familia moyudo midhiero. Anyuola ma pi odaro kwan gi romo 19,338 nyaka sama wuoyeni. Jamni ma osetho gin 5,774 ka puothe ma osekethore eka margi nyalo romo 32,712. Nyakora mogi magi gin mana moko kuom nonro mag gik mosetimore e seche 24 kaachiel kod lipot ma ogo ewi weche mag midhiero moseneno. Kama en nyaka nyok koth chak chwe pacho ka, familia ma oyudo midhiero kwan gi sechopo 37,595. Anyuola ma pi osedaro gin 19,338. Jamni ma osethoe masiche mag pigi kendo ma pi oseywero gin 5,774 ka puothe ma bende osekethore koriwgi eka margi gin 32,712. Mano e kaka weche osebedo ka chalo nyakora mogi, ka bende koth pod medo chwe e pacho ka e gwenge ma opogore opogore. Gie kindeni nyakora mogi, mano e kaka ripode osebedo nyakora mogi, kendo wamedo ng'iyogi kaka gitimore. Wabiro medo nyisi kaka weche gi chalo kinde ka kinde mondo mibed gi ng'eyo kuom gik matimore alwora mari kaachiel kod gwenge maboyo kodi. To mano e Ramogi TV nikech nwasingo mar mi weche duto matimore.